Iwacho ni mheshimiwa ichiwo namba ne kanyo ni mosna mheshimiwa ni nyise mar mondo kik okadh paro mar chik mar omenda. To nok en mana mos ka ninjo kaka jod bura loso odiochieng' manyoro ninjo kata mana kaka moko kuom gocho ni pressure mathoth ayany miyanyo gi godo e mbui kacha kata mana gi ong'we yamo. Moko kuom gibiro mana chuno mar mondo mi olok namba. Peter, chal ka gima ng'anyo ma kamano ochako mana e mbui kapok ochako kata mana wang'a piny mopogore. Adiri makende ne ati mobilization nochakore e mbui. To kiwinjo ka jotelo gi wacho ni ati nambni gi noor ne gi message. Once isebedo a public office, okin private individual, matine jopiny oyiene gi nyaka gibed gi namba ni nikech giyieri. Koro ka gioro ni message, awinjo ka jo data protection wacho ni ma was breach of data privacy. It is not. Magi joma ni a public office, jopiny nyaka bed gi namba gi. To ka jopiny gin joote, koro ka ori kama nyaka bed gi namba ni to ka feel ne ati gimidhi wacho no ok en gima dwaro. Ta kwiri ni aoro ni message. Anyalo goni simu. Ta wacho ne sorry. Gimi wacho no opogore gi pacha. Koro gini ne en gimo chakore. It was well organized. Sani one new era mar technology. Okochuno ne ji nyaka dhiadhi ng'anyo chakre ndara. Sani king'iyo gine Twitter, gine Facebook, gine TikTok. To ineno mobilization timore sama giwuok e TikTok koro gikawo pichni gi ema koro gibiro godo e town. Koro no, en gima nochako chon. Koro waheshimiwa jomoyier nyaka ging'ene ati gin wasumbni mekwa nikech wan waoro gi. One, we are their bosses. Koro ka as your boss, I'm entitled to have your number. To ka feel ni gimitimo no rach, nyaka gochi ni nyaka ori message. En mana ne ayany to rach. Ayany ma wacho ne jopiny kik yany gi. Nyisgi anyisa ne wach finance bill ni. Ok wadware nikech A, B, C, D. Wawinjo ka waol, punda ol. Wach finance bill no weuru matin, wang'iuru weche mamoko. Mana en ratiro margi. Mana to ratiro, en mana ni ng'ato ka ng'ato bende nitiere kod ratiro mare. Pacho ka wantiere gi katiba, kila ng'ato nitiere gi ratiche. Meshak samoro kok siro, to samoro Sharon anasiro. Nang'o mani kore yanya nikech asiro, to samoro awacho gimomiyo nasiro. Nikech odiochieng' manyoro Meshak niwinjo moko kuom jod bura ma bende nasiro paro mar chik mar omenda. Ne gilieko gik mopogore opogore, gimomiyo ne gisiro paro mar chik mar omenda. Mana kwedo bende wawinjo ka kwedo paro mar chik makama. Koro erokamano Sharon. Gimoro nitie